Nyakoronga Jong kamoro amora mintiere machiegni ma en chenro mar pok opogore, chenro ma bende biro ni chieng' tich ang'wen juma ka juma mitayo kod an Sharon Ong'ao. Okinyi ma kawuono antiere gwenge mag Rongo e kaunti ma Migori. Antiere od nyadendi ma bende osebedo katimo pok mar chwecho. Ineno achiel kuom lewni ma bende ochweyo, ma bende neno kanyo korwak maber. Moko kuomgi wabiro bedo kwatang'oni kwadhi nyime gi chenro makama. Arwaki ibed kodwa nyaka giko mar chenro makama. Arwaki ni machiegni ma chenro mar pok opogore. Kwachako ichak gi nyingi to bende ler ne nyikwa Ramogi Ajwang' ni nyakure. Erokamano Sharon, an nyinga Vera Enoch, an nyar Mbita, Kasgunga. To atiyo Migori County, sani adak Rongo ka. Vera, ler ne nyikwa Ramogi Ajwang' ni timang'o, in gi pok mane? Ahero chwecho, achwecho kabisa. Aparo ni mani pok mantiere godo. Achwecho kamoro amora. Achwecho ka ane yo adhi e tich. Achwecho ka ane matatu aduogo. Achwecho ka ane safari mrefu. Tiende ni ahero ni ka lweta ka onge gima timo kama to lweta chwecho nikech ok omona kata wuoyo. Koro kata ka bedo gi osiepe en chwecho diendi. Kaka sani koro wago kodi mbaka ka edito chwecho dhi mbele. Pok ma kama ni chako karang'? Ndalo mane atin e primary school ne wachwecho. An atimo arts and craft moro mane itimo chon cha. Koro kaparo maber ndalo mane wadhi school cha ne wanyalo chweyo bag mar set moting'e set mar kalembe ang'ocha. Achwe kata bag na mating'e buge na madhi godo school. Anyalo na chako chwecho chon endo kata socks moko mathiso kano anyalo chweyo. Ema na chako chweche chon. Kaeto paro mar chwecho nodogo lal nikech ne ok atimo home science e secondary school. Nadhi e secondary school ma ok time home science. Kaeto tok mano to igni mang'eny okalo. Koro machako actively sani ni endi en about 6 years, igni 6 mokalo. To kana chako chwecho ne ok achaka be chwecho no. Nachako gi decorating bottles. Nalo usi madongo cha e kor chupa taloso godo flower vases. Kaeto tok mano to naneno ka chieng' moro apo karomo gi ng'ato morwako poncho, ibro neno achiel kuomgi kochwe tang'iyo tawacho ni gini anyalo chweyo ka recall kaka nachweche primary chande. Koro aparo kaka nachwecho chon cha tachaka gadho gik moko kanyo taneno koko chwe na poncho no tawera go. Koro aloke achwe bag. Kasechwe bag tapenjo wuon poncho mananeno no endo ni to gino no chwe nang'o, to puonja kaka ichwe molos shaping mar ng'ute mabiro vini kaeto kaka nopuonja no to nyisa ni koro ang'e moko mang'eny kaka itimo gik mang'eny e YouTube. Koro YouTube osemedo puonja be chwecho, lakini en gima nang'eyo are chon chakre primary school kocha kata mama wa be chwecho. Mama wa chwecho. Nitie chwecho aina ariyo. Nitie mae michweyo gi kede achiel miluongo ni crochet, mae matimo. To nitie michweyo gi kete ariyo ni iluongo ni knitting. Koro mama watimo mar kete ariyo ni knitting ni eri. Bendi loso kotenre kod knitting gimoro ma mitang'onwa no, mano bing'eyo? Mar knitting ok ang'eyo ahinya. Mar knitting ang'eya keto kede chande gi usi kama nyadichiel kende ro achiel no kende modongo ok ang'eyo. Mae maler go kabisa chwecho gi crochet ni. To bende usi nyalo mana nyiswa kido mag usi mopogore mintiere godo nikech moko kuomgi bende nanne gunde moko e odi kae. Usi matiyo godo en ng'enyne ayudo usi Kenya kaendi. Usi mwatiyo godo Kenya kaendi en mar brand mar Robin. Nitiere kendo brand mar Butterfly. To kod moro nitie ni Winter King. Koro Winter King en medium size. Winter King ni e diere kaendi to jo Robin ka loso usi machwe madongo ma jok moko ero loso godo mat minyone dier ot cha. Kod poncho ma aina mana bro tang'onu ni endi to gi maendi Robin ni matindo. Koro Winter King no en medium size. Ka thuolo nitie ang'wana ne samples gi. To usi ma kama gigolo kanye? Kana chako ga kapok na biro gi gunde gi e ot. Ndalo moko chon ne wan gi duka moro e town chiro Rongo kacha. To seche mane gi gero wall mar osiptal no duka wa nodar kanyo. Koro ng'enyne nabiro gi usi. To ber usi en ni oko expire, oko tow. Koro emomiyo gunde pod ni e oda kae nikech seche moko jok moko ne penja to gik achweyo gi usi kayudo kanye to use ma jobecho go giyudo kanye. Koro bende nitiere duka moro Rongo kaendi ma wajayude usi go eko. But brand mar Winter King to onge Rongo ka. Koro kadware gata yude directly from Eldoret duka moro kata kosiepe na moko ni Nairobi
taoro gi dukano giomo na Winter King no. Winter King no johero nikech ok opek ahinya to be ok othiso ahinya nikech mathiso ni kichweyo kende kama to tije bedo matek, lakini berne ni ogolo project maler mayom mokwe ma very smooth and soft. Vera, bende ang'e ni iselero ne nyikwa Ramgejwang' gik mitimo, ang'e ni picha mopogore opogore bende gisebedo ka gineno. Nyalo mana nyiso negi ni ichweyo kido mage, gin ang'o gini miloso gi usi? Erokamano, achweyo gimoro amora ma diwachna ni dwaro. Kidwaro dress anyalo chweyo, kidwaro ogudu kama anyalo chweyo, anyalo loko ogudu ni bedo table mat mipedho kichiemo, achweyo sweta, achweyo skirt, achweyo gimoro amora ma ng'ato dewachi ni mondo achwene. Achweyo pillow cases, achweyo bed runner, achweyo blanket, name it, gimoro amora ma didwar, kata dress aina marwakoni. Dibe ni designs gigolo e wiyi koso inspirations mag designs gigolo kanye? Designs ganyne wuok e wiya nikech kanachako kata kaka pod amedo dhi mbele, kanachako chweyo dresses tahero ga chweyo dress mamara nikech kaka nineno chan nyako marabora. Seche moko adhi e chiro adwaro law moro to lawno chiek chopo e wi chonga kato daher dress ma ng'ato nyalo rwako kata kadhi e kanisa kata kadhi e official duty moro. To koro law kasik bedo machiek kama to ok nerena maber ahinya. Koro mano miyo decide ni kachwe dress mana mamara tachwe chwa length marabora kaka marwako ni endi. Koro dresses ema ahero mit nachweyo, to mano ok onyiso ni ok achwe gik moko. Achweyo blouse, achweyo socks, achweyo gimoro amora, kata t-shirts meke jok machuo nitiere. To bende Vera, nikech isebedo kichwecho, iwacho ni kine gari, nyamburko, hini chwecho, dibed ni my full time job mare gimitimo mar yudo yuto mari? Ma ok en my full time job. Atiyo government job, official job mitimo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 11. Koro seche ma lweta odong' thuolo, ma en hobby, gima atimo mondo saa osudi. Ang'e ni tich ka tich, pok ka pok nyalo bedo gi ber mare, gi samoro achiedh nade. Wachaka ne gi ber mar chwecho. Ber mar pokni en ni inyalo ting'e idhi kode kamoro amora midhiye. We call it in English a portable hobby. Anyalo ting'o tijni ka wawuotho, wadhi kodu, wadok kodu kumoyaye, kadhi kane yo adhi tich nano endo, kamoro amora inyalo ting'e idhiye kode. En gima inyalo timo saa asaya ma lweti nitiere thuolo. To bende challenges ang'e ni ok nyal koso. Challenges mage ma samoro isebedo kiyudo? Challenges ng'eny. Mokwongo ji mang'eny oko appreciate, yani ok gine nengo kata ok gine ber mar gik molos gi usi. Namba 2, jok moko be jaro gik mochwe gi usi, ng'ato biro nyisi ni mama na gir usi tu, usi ausa, koro ok gine berne. Challenge machielo, yudo usi aina mar Winter King no kama ntiere ni bet matek matin nikech nyaka aome Nairobi kata Eldoret. Machielo kendo en ni jok moko undermine ok gine nengo effort ok gine time ma ng'ato keto machwe gimoro malokre kata dress kata mabed kata blanket kata poncho, nikech mano ema ka ankori nyiso gi nengo mar gima ng'ato dwaro no to biro bedo matek negi, nikech seche migo nengo mar gimoro no to nyaka consider bende seche miketo ne design milose godo noendo mondo gimoro wuog maler kendo maber. Koro ji ok ne nengo mar gik molos koda usi. To sani nikech aseneno usi mopogore opogore, bende niselero ne nyikwa Ramgejwang' kido mopogore opogore mag usi mitiyo godo. Akini nengo mar usi chal nade? Chakre nchak chwecho higni 6 mosekadho. Nengo usi osemedore kaka ndalo bende osemedore nikech kachako chwecho kama endi usi matindo cha nwanyiewo gi Sh50 to sani nitie dukni minyiewe Sh65 kata 70. Usi madongo cha nachako nyiewo ka en Sh90 to ndalo gi osesudo ma en Sh130. Nitiere dukni moko bende ma use Sh150. Koro nengo usi osemedore kaka ndalo medo sudo. Vera, nikech en pok manintiere godo to ng'ato notiegi mondo ing'eyo makare. Akiani in bende sechiwo ne ng'ato tiegruok, to ichiwe nade? Antiere thuolo mar puonjo ng'at madwaro kata mondo opuonje mondo ong'e chwecho, nikech sani bende afwenyo ni nyithindo badhi e skul sani CBC cha ng'eny ne timo gik manwatimo chon ni endi. Bende jonyuol nyithindo go moko wadagodo kata machiegni kaka gineno ka golo gini oko, ka go picha oko kanyo kata ka giyuda ka chwecho oko kanyo, to gimbe gibiro mondo wapuonjgi
an free mar puonjo ji kata ng'at maduong' madwa puonjore, ok en pok mar nyithindo kende. To bende nikech isewacho ni sech ichiwo tiegruok obed nyithindo obed ng'at madwaro, nikech ang'eyo kiny ma kawuono oganda mathoth neni, dibed ni chiwe nono koso nitiere omenda ma gigolo? Nitiere pesa moro michulo matin nikech wabro consider ni ipuonjori marom nade to level mane ma in go. Nikech nitiere jok moko moseng'e chwecho the basic skills, but loso gimoro mawuok kata law kata shaping gimoro mane ma wabro chajo. Koro nengo bro luwore ni to iseng'e level mane, to ka in ng'ama total beginner ma koka wachako godo to nengo bro pogore, to antiere thuolo mar puonjo ji. To marketing itimo nade mar mondo mi ji ong'e tiji, nikech aneno ka sani kore time ot, iusori nade? Ang'eny kabisa e Facebook gi TikTok ahinya. WhatsApp bende antiere jok manigi namba na di mang'eny neno status na ka post kae, to kayudo thuolo moro amora mar dhi nyisora ka nitiere say gimoro machalo kaka fashion show to wadhi. Recently no wadhi e fashion show moro Kisumu, noluonga kaka crochet designer nikech crochet designers ne tin. Ase participate kende e fashion show moro ne obedo organized Migori ka, koro mane mana yude thuolo mar nyiso gige na maloso ahinya ma ng'ato nyalo dhi godo e runway. Vera nisi mana nyisowa mana kotenre kod social media platforms kata mana mbui mintiere, en mana nok inyisowa handles magi, iluongori nade mbui gi, kasto be in thuolo mano mar nyiso gi namba ni mar sime? E social media e Facebook an gi accounts ariyo, nitiere Vera's Crochets kod Vera Enoch, mago tete iyuda. E TikTok kacha chande am still Vera's Crochets, ang'eny kanyo. Namba na mar simu en 0724 487 156. Antiere thuolo, ng'ata mogocho na bro yuda. E WhatsApp aduoko messages piyo ma kabisa nikech seche moko igona simu tadich, to an kayudo WhatsApp message tabro respond very quickly. Kendo e WhatsApp kanyo bende inyalo neno pichni mamoko kikwayo kata kidwaro aina gik maseloso, abiro tango ni e WhatsApp kanyo mapiyo. Seche moko ng'ato onge Facebook mawacho no, seche moko ng'ato onge TikTok to dwa neno gigo maseloso. Koro an gi samples anyalo tango ne ng'ato mapiyo e WhatsApp kacha. Nikech sani thothne aneno kitimo tijni e yot, lakini bende in future kata mne kin thuolo mabiro didwar gombo bedo gi duka? Asebedo kamanyo duka kata asebedo ka amanyo kama nyalo bede gi kamiluongo ni duka, nikech jok moko ntiere ma kisenyiso gi giromo kodi e social media kanyo, tisenyiso gi kama intiere to gipenji ni be in gi a physical shop, yani be in gi duka moro kamoro. Koro e mbele kaendi pod amanyo duka kanyalo yudo kamoro mondo bende a display gik mang'eny gi, mondo koro ok gibed ni an mana kod gi e ot kae, ka gin e display oko kacha chande to ji yudo gi mayot kabisa. Bende ang'eno kiny ma kawuono, mana kaka sani tiegruok ng'ato nyalo kata mana yude mbui kata mana kaka mar YouTube, requirements, gik madwarore mondo ng'ato chak chwecho gin magi? Ng'ama dwa puonjore chwecho, nitiere gimiluongo ni crochet hook ni endi, ma en sindan ma wachwecho godo, gin sizes mopogore. Nitiere ma dhoge this mogik to gimedo sudore kamano nyaka namba 6 gi sani. Koro ma chwecho godo ni to namba 4. Namba matin mogik en namba 2, to mane wachwecho godo chon, mane mama na chweyo godo kitembechni moko mag kombe ka, to makane size to gine iye kamoro ka size tu kamano. Ng'ama dwa biro puonjore chwecho, kionge gi usi inyalo biro, antiere gi usi ka endi biro godo, kata crochet hooks gi antiere godo. Koro basically en mana crochet hook ni to gi time mwaloso kod usi kionge godo iyudo ira, kata ka in godo tibiro godo to wapuonjore apuonja chwecho. Bende chenro mar pogore, ji mopogore niga gi talanta. In gi talanta makelo ni yuto. Akeni ote mane ma dibed godo ne jok man gi talanta oko kacha? Ng'ama nigi talanta, ka ng'ato osefwenyo ni en gi talanta moro, to kisefwenyo ni intiere gi talanta no to use it. Tem mondo inacha go, mondo inenri ni talanta ni no intiere godo, mondo kik otho. Nikech bende talanta gi gik mitimo e part time kata e hobby gi, gigi ber, gigi ipo mana ka sa osudo, they relax your mind, enjoy bende loso gimiloso no, nikech adieri mar Nyasaye ni kasetieko loso gimoro mowuok maler maber kama, to kata in gi e chunyi winjo kimor godo. Yes, koro ng'ama osefwenyo ni nigi talanta moro oti kode, to bende okelo mwandu. Bende nitiere chenro mintiere godo kin thuolo mabiro, nikech ang'eni ji niga gi chenro magi, inyalo wacho ni kin thuolo mar higni 5, thuolo mar higni 10, long term plan ni en mane gi pok mintiere godo? Anyalo dwaro ni e mbele kanyo chieng' moro abedo a brand
asechako bedo brand, yes, because platforms maseyudo kande, ng'ato kowacho ni odwaro ng'ama chweyo kata dress moro to obiro yuda mapiyo piyo. Namba 2, anyalo hero ni mondo e mbele kanyo kasebedo gi duka, to nikech seche moko aonge kata ng'enyne aonge, an e tich matiyo from Monday to Friday, ka ayudo ng'ama nyalo bedo e duka kanyo manyalo ndiko mondo ambe koro akony ng'ato ni otiyo na, wakonyore tich. Mano antiere gode plan. To bende seche moko ng'ato nyalo bedo ka obiro konyi tiyo e duka kanyo, to en gi interest bende mar puonjore chwecho. It will be bro bedo thuolo ne gin bende mondo gipuonjre chwecho, ging'e kaka chwecho. To bende walose kotenore kod naneno kidhi nyime gi chwecho kaka iwacho ni ma pok mintiere godo. Ne nyiko Ramogi Ajwang', inyalo mana nyisogi ni manang'o michweyo? Gini endi ma en anyalo loke ogudu kata anyalo weye kama endi obedo table mat. Tiende ni obedo circle ma flat, but anyalo loke ogudu. Achako chwe mondo obed ogudu machal gi manie lwetani, miluongo ni beret hat. Bende wach machielo manyak walose bei, nikech motelo niwacho ni nitiere moko kuom yawa ma bende samoro jaro mwandu molos gi usi kinyiso gi bei. Anyalo penji ni determination kata mana what determines price? Kigo nengo, ang'o ming'iyo? Erokamano. Koro nengo mar gimoro masechweyo luwore gi gik mang'eny. Namba 1 kuom gi en ni alose size maromo nade, atiyo gi usi aina mane, ayudo usi no kanye, atiyo gi saa maromo nade, to gino duong' maromo nade. Abro tang'onu kaendi ongeti seche matiyo godo loso ongeti ng'eny moloyo seche matiyo godo loso gudu kama kata table mat. Koro ng'enyne a consider atiyo gi usi mane, atiyo gi thuolo maromo nade e loso gino, to usi matiyo godo ayago kanye. Kaeto bende nitiere pokanyisou, nitiere seche moko ma watiyo koda imported yarn. To customers matin kabisa ma value imported yarn, nikech nengo usi moya oko opogore gi nengo usi manyiewo Kenya ka. To use manyiewo oko go eko be ayudo gi mana Nairobi nyaka, koro akwonga nyiewo gi Nairobi kuro eka gibiro as a parcel mondo ati kodgi kae. To usi moya oko go bende gigolo project maler kendo mayom moloyo usi molos Kenya ka. To nikech ma oko go pok wayudo kata yudo gi ok yot ahinya, koro watiyo mana gi mantiere Kenya kagi. Koro nengo mar usi a consider project romo nade, en design mane, en size mane, kamano. Iyuda e town mar Rongo. Namba na simu asechiwo kacha chande. Social media bende antiere thuolo mar puonjo ng'ato mondo chwechi, mondo ng'e chweyo gik ma aina masechweyo gieki. Vera gi sani wadwaro mar mondo minyis nyako Ramogi Ajwang' mwandu mopogore opogore misechweyo gi usi, makoro mar mondo minyikwa Ramogi Ajwang' kinde mane nyisogi ni ichweyo shati mag chuo, mag nyithindo, mag mon e kinde mamoko. Koro thuolo ni mari mano mar nyiso moko kuom mwandu miseloso. Ma en dress, inyalo rwake kama timedo ne gimore wiye malo kaka koti kata kaka sweta. Ma en table mat, inyalo pedhe mesa tiketo giri cha e wiye. Ma en poncho mar ng'ama duong' kabisa, okelo warmth moro, irwake wich kama to koro in free. Ma en blouse mar wadada, to kata mar mek chuo aloso, en mani aonge gi moselos kae. Ma en dress aina ma arwako ni, except ni ma koro en sleeve achiel, en a very long one. Tenusi? En mar usi. Mane men go gi usi mamoko? Usi ni ne berna nikech onyelni, koro onenore maler kabisa gotieno. Emomiyo nahero mondo achwe dress ni. En mara awuon. Mane kaka herora. Ma en scarf ma irwako e ng'ut kama. Ndalo ma koyo ng'ich ni to isoye kama endi to koro kelo ni liet kiserwako nyakoti ni moro cha. Ma iluongo ni kimono. Ma kimono ma nigi bade. Inyalo luwo ma ewi lawi moro, ewi dress, ewi outfit ni moro amora.
Ma en skirt ma rabora man gi iwe. Obedo gi top ne ok watang'o kae. Ma en onget ni inyalo budho gode e kom kiyweyo, inyalo umori kode e kitanda, inyalo pedhe kisetieko petho. Ma en pillow cover ma pok orumo. Owinjore atieke ka mondo olore. Ma en kimono ma sleeveless. Ma en top to gi skirt. Ji ma ohero pati kama nyalo rwake, kata jok ma dhi go abal nyalo rwake. Koro ng'e ni nono lakini twe kamae. Koro kamae kako chalo. Ma koro usi ma lawni achweyo gi usi mane wayudo koa piny mar Turkey. To nayude kuom osiepna moro ni Tanzania. Ma achiel kuom usi ma watiyo godo ma imported kandi. Ma yom kata in kiwinjo lweti ka iwinjo koyom kabisa. Kaeto ogolo na tich kata okelo project ma ler kabisa compared to usi ma local. Maendi biro yudo kaka ndalo medo dhi obiro bedo noluny. To maendi ma usi ma imported ni aseyudo ni ok luny. Mana kama nyakorom ge Jwang' Vera osetang'o ni mwandu mopogore opogore ma bende oloso. Ineno kanyo kodhi nyime gi bano moko kuomgi mar mondo mi okan gi e yo makare. Namba ne osechiwo, mbui mage bende osechiwo ne jok madwaro tiegruok. Kanyakla kod jogoeko madiher mondo otwang' kata ochwenegi usi mopogore opogore gi kido mopogore opogore ma bende oloso. Kata bende notang'o nu moko kuom mwandu mosechwe. Aneno ka moko pod nitiere kom ka. Vera, kene ayier mane chal ka gima wan e chiro ka koro. Nikech naneno ka koro iero rato. Akene miluongo nago, ma miluongo ni poncho. Mano kimono. Koko wanyakorom ge Jwang' gi kanyo bende makelo wa e giko mar chenro makama. Geno mara ni yudo puonj achiel ariyo adek kotenre kod chwecho, to ahinya ahinya chweyo usi, kido mopogore opogore. Orituru masani mana tayo chenro ni, nyinga Sharon Ong'ao.